Aya buch jopiny chakore sani aseneno ka useoro ote moko e 2-3-6 abro penjo okil daka moko machuok lakini mokwongo okil erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor kuom luonga kendo. Erokamano. To Prof, to ji ng'eny gima ji penjore mogik. Bende nitiere geno e wach makoro odhi e doho maduong'ni. Gima okwongo onego wang'e ni kot maduong'no, od bura maduong'no, nitie gik adek manyalo timo e wach kwedo yiero mar president. Kot nyalo timo gik moko adek. Kot nyalo wacho ni jogi chal ka gima kura manyiche waketogi, manyiche wagoyoni, noko kwane maber. Koro kot nyalo wacho ni wakwane kendo. To kopo ni kot okwano, to kwano nyisogi ni nitiere ng'at noloyo. To ng'at moloyo no ema ginyalo miyo. To bende ng'at oloyo no nyaka bedi ni ok otimo makosa moro. Ka ng'at moloyo no to notimo makosa, to kot ok nyal miye. Koro mano e gima okwongo ma kot nyalo timo. Gima ariyo ma kot nyalo timo en ni kot nyalo doyo gik manotimore kata bidho gik manotimore e kor yiero no te. To ging'iyo ni to ang'o mane ber, ang'o mane rach. To ka koro nitiere gik marach mang'eny, to kot nyalo wacho ni we mondo koro wawach ni gini nobedo maber kata nobedo marach. Kaeto mar adek en ema kot nyalo wacho ni gikwedo yiero no. To kwedo yiero no mano bro timore mana ka kot od bura maduong' no neno ni chal ka gima nyicho ok wabedo gi gima ng'ato nyalo luongo ni yiero. Ng'ata Kenya ka nong'iyo yiero no te chakne gi gikone, nyalo wacho ni kaendi to nok wabedo gi yiero. To koro ibro ng'iyo kaka onego koro wang'iyo anena ni to yiero ni nyicho timore nade. Nitiere kuond moko mane ber, nitiere kuond moko mane rach, koso norach te, koso nitiere kuond mane wanyalo wacho ni kuond mane bergo oloyo mane marach. To ka kot oneno ni mane rach mang'eny moloyo, eka kot nyalo wacho ni kaendi nyicho wabedo gi yiero. To ka koro nok wabedo gi yiero, koro ber mondo wadog e yiero. To koro ing'e ni manyo en okang' mamalo kabisa mondo wachope ni wawach ni to nyicho ok wabed gi yiero, biro bedo matek. Kapok wakadho kar yiero kanyo, Kennedy Maka Simba wacho ni apenjo profesa ni be kot nigi teko mar keto ng'ato e kom koyudo ni mibadhi ni nitiere yiero ka jomoko kokodok e yiero. Kot be nigi teko mar keto ng'at machielo e kom koyudo ni nitiere mibadhi moro ka ok giduoko ji yiero. Kaka koro sani makoro ginyalo wacho ni yiero ni nokodhi maber, omiyo ok en Ruto, en ng'ama kama. Mano bedo matek. Aparo ni nitiere chikwa maduong' waluongo ni constitution. Nitiere kare 140 kare matin 3. Ema adwaro ni mondo ji odhi osome. Ging'e ni to kot nyalo timo ang'o, kot maduong' nyalo timo ang'o. Od burano gima onyalo timo, en onyalo wacho mana niya, yiero ni nokotimore maber. Koro wakire oko. Mano nyiso ni nyaka wabed gi yiero machielo. To kare constitution no, kar chik maduong' no, kare masomo no, ok wach ni kot kata od burano nyalo wacho ni ng'at machielo emwaket ni noloyo. Mano kot ok nyal timo. Kot nyalo mana wacho ni gini choko timore maber, omiyo onuoye watime kendo. To kot ok nyal wilo ni ng'ato manche oloye maloyo, kata ok nyal wilo kamano, ok nyal timore kamano. Mano ok bitimore. Mano to ok bitimore. Iseneno dwaro mar Azimio ka koro gidhi e doho kamano. Ng'iend bura ni kanye? Kot bro ng'iyo ang'o siye mabro loko bura ni? Nikech gin gi kwayo modhi mana 24. Kwayo gigo ng'eny kabisa. To iketo gi king'iyo gi maber ahinya, to inyalo keto gi gibed mana gimoro 10 kata 11 kende. To king'iyo gin gi kwayo mang'eny. Kwayo moro en ni mondo koro kot no okwed yiero no.
manyiso ni gidwaro ni mondo wadog e yiero. To kwayo machielo en wacho ni ng'at mancho loyo gini en Raila Odinga ema koro od mura omikom. Mano be kwayo moro. To giwacho kamano nikech giwacho ni jakom mar IBC bwana Chebukati ni nitiere kura moko mane ok okwan constituency moko mana madhi 27 giwacho ni noko kwan. Kendo nitiere namba moro ma giwacho ni king'iyo namba te mar joma onego beni voters ma jo yiero to king'iyo gi namba ma Chebukati olando nitiere pogruok. Kore ma giwacho ni namba go kane iriwo gi maber to dini yudo kwan mopogore. Koro giwacho ni nyaka beni jo IBC noko kwano gini maber. Koro kano oko kwano gini maber to giwacho ni koro weuru akwan gini maber nikech kwa kwano gini maber to nyalo ng'iyo ni ng'ama ncho loyo en ng'ama kama. Mama endie ng'iend wach kineno kot nyalo ng'iyo ni kwan ni to ben kwan makare koso ken kwan makare. Mane kama ng'iend wach nitiere. Ema wacho ni kot nyaka en chalo ng'ama doyo. Nyaka odhi odo kura go ng'i ni kanye ma adier nitiere. Jogi incho okwano maber kato kine ka jo commissioner ma IBC be noko winjore. Koro kot bro penjore ni ng'ama wacho adier ka. Gin ji ang'wen ma incho opogore gi jowetegi gi koso gin ji ariyo ma incho ochungi jakom margi. Ngizani waseneno ni adier ni kanye. Azimio oriedo wakinde 42. Mano nyiso ni nitiere pek mar kes ni koso mano to mana truok ni oteku nitiere. Ingeni kidie kot ni mana dala paga ngwen kende. Dala paga ngwen kende. Gibro winjo wakinde 42. Ok timre kama. Ingeni kot chalo joma go siasa be. Nyakudhi unyisru malongo. Ni wapek. Eka koro jopiny be nano ni kare jowagi okaw gini matek kabisa. Giketo joma beyo kabisa ka. Maju wakinde 42 gi ni onge go giwach. Aonge kod giwach. Emana ni seche moko wacho ni kin gi jotedo mang'eny ahinya to be ginyalo ketho kado. Koro kado ok tedre maber. To koro luwore ga gipangore. Koro wageno ni ok ging'eny ahinya ma koro gibro kata ketho kado. Prof, ing'ina aneno kwayo mar Azimio ma gin 24 tiwacho ni koro bro ng'adgi gibi kata gimoro 10 kama. Kwayo mar penjiri ni ng'eni jogi te. Ing'eni court. In kako kil mosebedo kanyo. Katiba to miyo gi ndala 14. Ndala 14 ni boromo mondo mi giwinj gi weche mawuok kantiere ng'ur moro e jatend piny Kenya. Ndala 14 go tin kabisa. An kaka neno nwatimo makosa ahinya kaka jo Kenya. Ndalo manwa loso chikwa maduong' ni. Nonego wami court maduong' no kinde moromo mondo gibede gi thuolo ma ginyalo wacho ni gigi wanyalo kwano gi. Wan gi saa moromo wanyalo kwano gigi. Tingeni kwano kura te mano mchogo Kenya ka mena milion moko 14 ng'eny kabisa. Mano nyalo kawo kinde mathoth ahinya. Kata ginyalo wacho ni wadwa nwa bidha nena gigi wadogi aneno wang'ia nena to makosa nitiere kanya. Mano be bro dwaro kinde mang'eny. Koro aneno ni nokwamiyo kot maduong' no kinde moromo mar timo mago eko. To Musa Orure penjo ni be nitiere chik ma yiene Cherera lando jaloch. Cherera en jalup jakom IBC. Men Wafula Chebukati. Men achiel kuom commissioners mano kwedo report mar miyo Dr. William Ruto loch. Nitiere chik manyalo yiene Cherera mondo mi oland jaloch. Mano penjo ma Musa Orure penjo ka. Inano gino nego wang'iye kendo dani mondo koro wasoma nena chikwa maduong' ni kendo. Nitiere kibi idhi ing'iyo kare 138. Kare matin adek king'iyo wacho ni chokruok mar commission mar IBC no
emomi thuolo kata teko mar lando duoko mar yiero mar president. To gima nobedo marach en ni kichak isomo piny kanyo ero kare matin 10 to wacho ni tekono nomi jakom. To koro king'iyo ariyo go eko dong in gi tabu, wan gi tabu kanyo ero. Koro wang'e ni en jakom koso en chokruok no ka gin kanyakla. Koro mane tabu man kaa. To ibe ng'ini seche moko kama ji ochokore nitiere winjruok nyalo ga bedo matek samoro. Kae ting'eni thuolo be onge. Nwanyiso jakom mar IEBC niya, gini nyaka ilandi gi ndalo 7, kik kal ndalo 7. Koro parane ni ka un gi tabu ji ok winjre, to un e ndalo mar 6, un gi ndalo 1 kende modong'. Koro ka in jakom mar IEBC ni koro ibo timori nade? Chuno ni koro nyaka iwache nikech katiba boketi ni nyaka koro imiji duoko. Koro ang' udhawa koso ang' utemo luwo chik. Dhano be rito, dhano piny ngima rito. Okay. Koro ang' utim nang'o? Momiyo koro nochuno mo lando. Ang'iyo kwayo mar Azimio ka endie 24 mantie kanyo go. Namba 9 gi namba 10. Nitie kaka chacha kae okil. Nikech mokwongo namba 9 giwacho ni an order be and is hereby made consequent upon the nullification of the declaration of the results by the second respondent, directing the first respondent to tally and verify and count and declare that the first and second petitioners as duly elected. Mokwongo idwa ni koro dowo odhi okwan gini owacho ni ng'ama nolandi ok oyombo, joma nodhigo e dowo gi ema koro oyombo, ma en Raila gi Martha Karua. To ka idonjo namba 10 giwacho ni a declaration be hereby made in the alternative to 9 above that the first respondent as presently constituted and presently functioning is incapable of presiding over and rendering a proper, credible, verifiable and valid presidential election. Magidholuo nyiso ni koro giwacho ni gikwayo mondo doho wach ni IEBC kaka en ok nyal miyo ji yiero makare maler. Kwayo ariyo go nitie kaka chacha nikech ka koro IEBC achiel ni ok odwano ti kaka en no. To gin go odwano gichak gilok kaka ne gilando. Gik moko ariyo gi be nyalore nikech koro kaka sani koro ka koro do wacho ni okay IEBC no ok onego ni tiyo kaka en. Ji nigi saa moromo mar manyo IEBC machielo machak kel yiero machielo to tam mar president bende biro rumo. Mano dong chalo kaka constitutional crisis dongere wacho. Mano wan gi tabu maduong' kabisa. Nikech wach moro ni giwacho ni waketho IEBC. Wadwa many wakel jomoko nono ema koro hotel ne IEBC mondo ong'i wach kura yiero mwadwa ni obed manyien ni. To mano ok nyal timore sani nikech ng'ama yiero jo commission ma IEBC oken president. To masani ok nyal ndiko president masani ng'eni ok nyal ndiko ng'ato nikech ok nyal ndiko ng'ato nikech chik maduong'wa constitution owacho ni sama koro warito no nego wabed gi jatelo manyien. Jatelo machon cha ok nyal bedo gi teko mag president te. En teko moro wamiye waketa obed gi teko moko matin mondo piny osud mbele, to nitiere teko moko ma ok onyal tim. Koro kaka yiero jomanyien ok onyal yiero jomanyien. Kata riembo ji pod ok onyal. Kata riembo ji ok onyal riembo. To koro kaka kiwacho ni waketh IEBC ma wan go sani ni, ere ng'ama biro yiero no manyien? Mano dong koro wabedo gi tabu. Kanye matabu ntiere maduong' kabisa. Nikech Bosco kowuok dhiwa to pod penjo achiel. To penjo ni penjo na okil ni ya. Koyud ni kura nokwan marach. Be inyalo kwan e doho ma ng'ama ma oyombo instead of a runoff. Kagi kwane, bagi wachi ni okay, gini kwana marach, koro wakwane maber, wan kwano wangiso ni ng'ama kama. Bedo matek. Nikech king'iyo chikwa maduong' no, kata teko momiyo kot maduong' no ni nyalo timo kopo ni nitie gik moko mano bedo marach e yiero mar
president ni. Nitiere gik ma kot ok nyal timo. Kot nyalo mana wacho ni yiero ni wakire oko. Kot ok nyalo wacho ni waket ng'ato machielo. Mano gima kot ok nyal timo. Kot nyalo mana wacho ni ma wakire oko, beduru gima nyien. Mano kende gima kot nyalo timo. Okay. Ka koro watieko okil. Wachako duoge penjo mokwongo cha. Be nitie geno? Jothuro mata anto kawacho diere neno ka intiere pek matin. Intiere pek matin. Bro luwore ga ka jo Kenya Kwanza bi oduoko jo Azimio. To ananeno ni obobedo matek. Ma ini ni ng'eny ne ok odhi wuok kaka ji pare. Obobedo case matek. Okay. Angeni geno ji samoro ni koro ok oduoge yiero. Tingeni luore, bro luore nitiere makosa maduong'. Ngeni nitiere yiero ka yiero nyaka bedga gi makosa. Matindo tindo kia kura no olal, ng'ato nche keto tik kama onego kete tik. Gik matindo tindo kama goeko. Ore gimoro ni nche ok waoro gik maoro odundugie. Duoko miore odundugi. Moko nche ochopo maber. Mago timore yiero ka yiero, mago to timore. Tingeni nyaka bedni mondo kot maduong' owach ni ginie ncho rach. Nyaka ging'iya ni nche gigi ne racha mokalo kan. Okay. To koro ka jothurwa kwa penjore to kono kwa penjore kwa ng'iyo kaka kura ni nodhi. Wanyalo wacho ni no okethore okang' maduong'. Ano kane okethore okang' moro maduong' ahinya no. Mamane penjo maka ng'ato duoko kawuono to ng'eyo duoko mar do kaka bubedo. Okane okethore okang' maduong'. Nitiere makosa to nitiere pile. Kura ka kura. To ninche ne okang' moro maduong' mokalore no. Okay ne. Mano okane kada gimbe wambe wapenjira nena ni. Gini ncho okethore okang' maromo nade. Okay. Professor Kamano. Professor Migai Akech men okil. Goro giswa ni mane kaka duo bro pango wachni. Wabro kelo nuga achiel kachiel Ramogi TV kaendi mondo winja ne gi pange nang. Endala paga ngwen kende. Sani to pod ntiere joma oketo chike, ntiere joma pod chak duogo iluongo ni application mantiere kanyo, ntiere respondents, weche pod ng'eny. Lakini ntiere ndalo moko abiriyo mbele kama biro mubiro winjo gi achiel kachiel ka koro wach ochope ng'iende. Wabro kelo nugo kaendi mane Ramogi TV. Kik dhi mabor ahinya, wadhi yuyo matin kupod waduogo gi weche manyien mantie kae.